benya. Bang' kwayo lokruok mag apisas etesende obila e kaunti ma Siaya jodak ma Central Alego Ward koro omiyo obila ndalo 7 mar jiwo weche arita kwe alworano. Romo mar baraza mar yalo weche arita kwe nobedo maliet ma omiyo jatend obila e tesen ma Siaya owuok oko e bura. Jafwambo marwa James Kweth nitiere kod ler mar wachno. Kotelnegi gi MCA margi David Ragen, jopiny medo ywak ne obila kalure gi weche arita kwe ma medo mana kethore. Wach makoro omiyo jodak odak gi luoro. Polis wan kodo e gwengewa. Tich buri beni gitiyo giti. Gin tiji gin mana rango mon kuma chwake changa. Kod rango jande ma uso njanga. Wan kaka jo Central shida maduongo kani changa mi uso gwen kata njanga. Shida wa maduongi na rita kwe. Nikeche wachopo kama koro musapaga rio kata pargo rio gnus dhano rengo kadhiot nikisiluoro giman maki. Ragen wacho ni Kweth ariyo mose yangi kaka 42 Brothers kod Azimio Brothers osebedo ka chwalo weche maundu kendo kata obedo ni jodak osebedo ka ywak kuom kinde onge okang' moro amora mar chik mosekao. Giketre grube machiel iluongo ni 42 Brothers tachiel iluongo ni Azimio. Wasebedo ka waloso kod polise kendo wan kaka MCA asebedo kod meeting kod security ma Siaya ka kendgo ka wacho weche mag arita kwe to onge gima gisetimo. Kotwak e kinde romo ewi wach mar arita kwe e kar ohala maboro kama jakom mar bodaboda Kevin Ouru bende noywak ne monj masate kod kuo mag apiko makoro omedore. Giwacho ni gisechwalo ng'ur kuom kinde to onge okang' ma osekaw e kinde ma bende wachore ni jo maundugo jorwak ga lepo bila e kinde maundu. Wan kaka jo Central Alego waonge kwe kaka jo hala maboro tie group mayo apike junction mapa boro ka girwako uniform ek police. Koro wan be waneno gin police ka konchiel be gin poli gichungi ka traffic ka kichung ka gikaw pikipiki gwacho BS station kin kocho bukingo kinike station midhi osebedo kima wa pikipiki kanyo to wasechiwo ywak ni police to kwaseneno gima timre yo makare so that wasebedo piny kaka jo boda mamondo mi wakaw okang' mar arita marwa nikech wasebedo gi kwe kima wa pikipiki gi wanyiewo gi pesa mang'eny timayowa wadong' ka wachandre wach mar apiko kendo igoyowa. Koro wasechiwo ywak ni OCPD, wasechiwo ywak ni OCS kaachiel kod jatend arita kwe mar alwora to kwaseneno action magikawo. E kinde romono OCS mar tesendo bila ma Siaya nowuok moweyo burano bang' jopiny kete kagika mondo oler gima omiyo jo maundugo tiyo gi lep obila. Wach makoro omiyo jopiny dwaro ni lok obila duto makar dak ma Alego usonga kendo chiwo ndalo 7 kende mondo apisas mag arita kwe okaw okenge ma owinjore ewi weche mag arita kwe. Kama kata Raymond Molo winje PS mar Interior OCS ni kod OCPD kod brigade mare owil ogol gi Siaya ka oter gi Baringo kama ntiere jokwe mag dhok mondo mi wabed kod kuo kelo ng'ama chielo mwanyalo tiyo go moyien nyalo konyo ngima mar jopiny ma Alego usonga mondo mi kik wabed kod tab mwan go mapile gi. James Okoth, Ramogi TV.